Sharon, ing'eyo wadwa wacho ber to ada ni mondo apar ne kapok abiro gima tamo wach. Ing'eyo Sharon, Mount Kenya region en region ma kuom muda malach manen jaluk banker machon Rigathi Gachagua nodhi Orlando siasa moro kanyo mar dhoudi miwuoro ma siasa odhi donjo ewi ing'eyo gweng' ma wawuoye motime yiero ni en gweng' ma siasa mara kweda mar dhoudi ogoye tach miwuoro Sharon. Omiyo it was an obvious thing ma thuolo en ni I am worried because of this party mare mar Jubilee ni yiero mwachomo molose ni Jubilee as a political party might not even get one seat en owuon. Koro dajiwe at a party level ni o focus wacho one seat to no se wacho ni jatende gi ma Fred Matiang'i bende alap doge jurni ne ko maduong. We mondo mi awacho wawa mondi atieki awacho ni ya any form of riwruok mar opposition magidhi gi bede mutingo UDA gi DCP go te ata mo wacho ni party mare mar Jubilee onego beni chandu dhod chunye eche yiero medhe tim 2027 ni Jubilee nyalo bede ni okono ngata komadi kata koma achiel kende kamae ka ok giketo maino madwarore magi miyo jopiny kata jochung' bedo gi ndadho e chama mare mar Jubilee. Mano mokwongo. Mar ariyo Sharon, wan kako ganda luo decades ang'wen mowuoye mosedi elections ko wasebedo kwa dhi yiero kako ganda luo Sharon timayo waga kwa front wodwa migosi Raila Amolo Odinga bang' yiero wasebedo kwa renke ndara ka wasondo serikal kiwinjo all the post election violences jominego en Kevin Ouma mawuok Siaya, Onyango mawuok Homabay, mawuok Kisumu. Sharon gima jakomno wacho ni we are tired e sondo serikal e yor ng'anyo. Ok wanyal dhi mbele kwa sondo serikal e yor ng'anyo kasto wane minego wa to regions mamoko kata kama owacho jokisi poko bedo gage duol moro motegno kama party leader mare wuoke Migosi Matiang'i. Elections stay yodo ka gin jok misero mangano sere odhi kode kocha ngano sere odhi gichalo jo western. They have never voted as a block. Koro gin to konyal wacho ni wapimo kodgi. But one kako ganda Sharon, we decided to give all this thing a different approach. Wasun serikali yor loso. Jakom ana ada one on one gi jakom. Seche ma bang' jinsi oseng'anyo. Anachiel kuom rowere matindo manoloso gi jakom mane do understand gimi jakom owacho ni koro otigi approach manyien. Owacho ni jo osetho mang'eny kabisa joluwe madhi bele gi lus. Koro miyo ka wane government sani ticho maduong' kaka ODM wa support government wa support serikand Migosi William Samoei Ruto mondo mi odogi e tamne mar ariyo mondo wan kaka region oganda luo wambe wan gi dongruok wasedong chien miwuoro. But as a political party we are alive to the fact that mondo wabed gi ndhadho e serikal no Sharon nyaka make sure ni wan kaka jo ODM number 1 wa retain kombe ma wan go mag jo ODM ka to kanyalore to wamedo kombe mamoko mondo odho bed gi bargaining power ka waloso serikal. Number 1 wa retain ministers mosemiwa Migosi Mbadi kama Mbadi nitiere wa retain Opiyo Wandayi wa retain Ali Hassan Joho a school gini to kod different chief office gine PSS mondo medo